energy plans. Jodak ma Obunga kwano lal bang' mach muoch kendo wang'o udi gi mwandu eigi okinyi ma kawuono. Majno mapok noyang gima dine kel ne omuoch e achiel kuom udi manitiere kar dak ma Obunga kendo chwe landore nyaka e udi mamoko ma kwan gi ok tin ni 14. Jodak go ma Obunga pod kwano lal ewi midhiero nimar jogo ma mach ojoko utegi ne ok nyal reso mwandu mane nitie e udi go. En gimoro ochiko kadhi 10 awinjo ka gimoro drisha kamuoch ka ng'ato ogo drisha. To kokawo dakika moro 2 kamae taneno mach moro ka wang'e od jirani. Immediately adhi achiewo jirendena, aduogo atemo simo mach. To kaka atemo simo mach aneno ka majno tama. Ema aduogo e ot ta golo nyathi. Ma gik moko to wang'e ot. Gima duong' makoro adwa ni mondo wawachi en wach ndara. Because gimomiyo chandruok ni mako jika ng'ata mogede ndara. Mong'eyo maber no gede ndara, wadwaro ni mondo mi jopiny kose decide igolo odino mondo mi ji okonyre. Igede ndara en in michoko pesa, lakini joma hinyre toke sama koro mach wang' gin ji mang'eny. Koro debe ni kai wanyalo yudo access to samoro utegi ok do wang' te. Majni owang'o gik ji te, jodak kanyo te, makata kaka gidwa dhi timre kawuono onge. Koro wakwayo ni ukonywa to be ukonygi.